Daktari goe casually kabisa. Number one, ing'eyo no mondibed ker ntiere 50+1. Koro any constituency, one of the constituencies, any constituency and very omata kabisa. To king'iyo ntiere last year higa mokalo kanene ji dhi ng'anyo. Nene the first time nene jo payslip bende nene chiwo gimoro matin nikech giseneno gimotimore ni payslip. Koro oken constituency mwanyalo wacho jano ni gin ji adi, gin ji milion adi. Yomb manene ntiere e last election nene around 200,000 votes. Koro ng'ata mamai constituency men more than 100,000 onego mi bo kabisa. To adiera wach payslip dhi bedo osechak chiegi obro bedo wach maduong' ahinya kendo kiluwo mano kod Gen Z movement kod alignments mag tribes en gima ng'ata onego bed ni ng'iyo kaka approach to for the first time ineno ka CS Mbadi odhi bunge la wananchi to gimanyoro bende wacho mateka ahinya wach mar payslip no nwang'ni to payslip no kwadhi mule mang'isre ni giseneno ka mano nyalo bedo achiel kuom lainde mabro shape kaka politics bro bedo e higa yiero mabiro kwa loro wach mar twak ma jatend piny